wadhi e report mar Millicent Adhiambo mabende ng'iyo limbe mare kong'iyo weche mag dongruok mabende jatend piny William Ruto otieko limbe mare man ndalo ang'wen e alwora ma Nyanza gi Kisumu kama oyawo yanga chenro mag dongruok mopogore ka jopiny ma Kisumu orwake gi sironyo gi puoyo kuom gwele sirkal moko kuom jotelo makaluo e migepe mopogore opogore. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E odiochienge mar ang'wen kendo mogik e limbe mar alwora ma Nyanza, jatend piny Kenya William Ruto ne orwak gi mor kod ilo e boma ma Kisumu e kinde mane oluorore ka oyawo kendo sidho chenro mag dongruoge mopogore. Ne en mor mane ondikore nyaka e lenda wang' jatend piny kowuoro kit rwak moriwo kwe kod sironyo ma jo Kisumu ahinya to jokondele ne onyise. Jatend piny ne okawo thuolono mar singo ni obiro neno ni chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho kawuono kaka senta mar konyo kendo rito jolupo kata rescue center ochopo kare mondo oduok chien masiche mag oganda malalena. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Ruto bende olero ni kambirego ochele makibos mane oyawo dhi konyo bero pitho ochele kendo nyawo chiemo pachoka mondo weche ochele madonjo pachoka kowuok e pinje maoko otiek chutho. Sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje. Ewi mano ne owacho ni ute manengo gi oyweyo malumumba mane osidho gedo margi dhi neno ni okonyo mama mboga kod jo boda boda karowere bende biro yudo thuolo mag tije, wach mane osir kod jalupne Rigathi Gachagua. Kwa hii nyumba 2,000 nyumba 500 ni akina mama mboga na watu ya boda boda. Hapa katika hii kiwanja tutahitaji vijana zaidi ya 2,500 kufanya kazi hapa. Jopiny ma Kisumu ne opuojo jatend piny kuom chenro mag dongruoge moyaw kendo sidho e alworano gikwayo mondo sirikal koro one ni chenrogo duto obi oket e tim motieki ka bende gidwaro mondo odwok tije mag kazi kwa vijana. Amor kod jo Kisumu kabisa gima gitimo kawuono ker nyodonjo Kisumu kidionge en mor gi luwe koni gi kocha mangiso ni wamor kode warwake wamor kod gik modhi timo to gik mowacho duto te otim okwacho tok timo wacho gitimo mane madhi konyowa. Vijana wote wako na njaa, tafadhali consider bringing back kazi mtani so that vijana waendelea kupata kazi. Nimesema hivi baada ya mwezi moja, si ndio? Nitarudi hapa na mpango mwingine wa kupanga ajira ya mtaani ya hawa vijana wa hapa Kisumu hapa chini. Na sio Kisumu peke yake, Kenya mzima. Jakom Kenya Nuclear Regulatory Authority Omondi Anyanga toka uthuolono mar puojo Nyanza kuom ranyisi marera kod mor mogundho mane girwako godo jatend piny Kenya. An kaka wuod Nyanza ka kendo kaka achiel kuom leaders ma Nyanza adwoko erokamano kabisa ne joluowa kendo ni jodak tete modak e Nyanza ka. En adieri ni president kirwako gi mor en wuod signature omiyo maendeleo tete maweyo piny mowacho notimo kendo dhi timo. Mano dhi bedo ranyisi maduong' ahinya e luor mane jopiny omiye karwake. Jatend piny William Ruto ne otieko limbe mare ma Nyanza kod yawo osiptal ma Nyabondo e Nyakach Kisumu achiel kuom chenrogo mane oyango ni dhi bero weche thieth pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.